Jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mopogore mag piny ngima yuago tho mar jaohala marahuma Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mowito ngimane kawuono. Jaohala no mane owito ngimane machiegni gi familia mare e boma ma Lisbon manie piny Portugal notho ka en jahigni 88. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachno. Kaluwore gi milome ma oor gi anyuola mare, His Highness Prince Karim Al-Husseini Aga Khan mar 4 mane en jal mar 49 mar telo ne anyuola mar Jo-Salam mong'ere kaka Shia Ismaili kendo jakom mar duol mosebedo ka chiwo kony mong'ere kaka Aga Khan Development Network owito ngimane Lisbon e piny Portugal ka en jahiga 88. Aga Khan owito ngimane ka entiere gi familia mare. Anyuola mare oyuage kaka jal mananie opara manyime mar konyo oganda kendo kelo negi lokruok e yor dongruok ma ok odewo kit chwech moramora. Gimedo yuage kaka jal mane omi luor e piny mangima kaluwore gi kedo mar nyayo kwe. E ote mare mar chiwo mos ne anyuola mar mosenindo Aga Khan, jatend piny William Ruto oyuage kaka jatelo mane ochiwore kod tekrene duto mar konyo oganda maonge kod nyalo, ahinya kokalo e gedo mar skunde kaachiel kod ute thieth. E piny Kenya, ne en jaket mwandu e sekta mar ji giwegi, kendo kembege ne ondiko mohewo jotije 18,000. Aga Khan ibipar kuom chako skunde, mbalariany, ute thieth, bengi, ute okumba e kind mamoko. Moko kuom chenro mane ochako e pachoka oriwo bengi mar Diamond Trust Bank, kambi mar okumba mar Jubilee Insurance, od thieth mar Aga Khan, mbalariany mar Aga Khan, od fwambo mar Nation Media e kind mamoko. Kaluwore gi anyuola mare, jatelo mar 50 mabiro kawo kare ibiland bang' kopo mare mogik e kinde ma ibibed ka isomo will kata oboke moweyo chien kaka mwandu mage ibipogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Watimo mos ahinya ne familia mar Aga Khan.